ngamang ne protector. Hapa ni let's serikali wuonu ni onego bed ni timo sensitization kata civil society groups onego bed ni gitimo that sensitization mondo jiw ng'ata manigi wach ung'e ni kapo na adwa timo neno, kapo na adwa golo ranyisi moro, to nitie protection monego bed na yudo kadhi office ma kama tanya yudo protection. Nikech apani gigi timre nikech jikia ni nitie such programs matimore. Yudo ka jok mong'eyo betin, koro onego bed ni magi gik ma wanuoyo. Ndalo cha ne wano ka nitie civic education, to gi sani kata gi weche mtandao kane waneno ada finance bill, yudo ka kila ng'ato ne ng'eyo gima at least timre nikech information spread. So ka wanya spread, we can continue spreading this gospel mar nitie witness protection mondo kik wawach ni doho ema gowa piny, okang' wach ni doho is perfect. Oyudo ka gibe nitie rem ma gin godo nikech ka kes nyaka time malach chaka pok giyudo duoko, to chuny di nyatho kata gidhi e doho. Temiyudo ka mago koro bochako duoko wae weche mag mob justice. Kichu we will see definitely ka dhano chuny gi old, ka dhano onge gi adiera kata yie moro ni ka dhi e doho ta dhi yudo justice cha, people will resort to looking for justice e yore gi mamoko. Emibo yudo ka ng'ato there's an uprising against police, there's an uprising against politicians, there's an uprising against each other. Nikech wacho ni kata kwa dhi e doho to gini dhi kawo higni 5 kapok ayudo justice mara. Koro wacho ni we atiek gi ng'amo kosa nano chutho. We atiek kode oko ka nikech seche moko ka dhi mbele kacha to boka we higni 5 kata 10. Waseneno ka gigi timore kata ibo wach ni ng'atni olal to pok waneno kama entie. Adwa nasoma ne moko kuom ote kata paro mopogore ma joneno magwa podi medo chwalonwa. Kae tanno kwa dongi anyalo wacho ni dakika matin kende 5 to watieko twak marwa. Fred Osuru wacho no yaure Joyce Mosna Welo Kenya to jotelo ochayo doho ka otelnegi gi jotelo man malo mogik mibadhi opong'a e sekta te mag sirikal. An Fred Osuru an Dandora. Erokamano ahinya Fred kuom ote makamano. Janeno moro wacho ni military police mondo tigo e mako the IG midwaro no. Wacho kanyo ni en janam lupo afuayo no. Haya. Bernard Okeyo wacho ni an Bernard Okeyo Samaki ka an Nyora Kadem. Joyce gima penjo en ni ang'o momiyo ka polis otimo makosa e station moro to